Jatend piny Kenya William Ruto kawo thuolo mar nyasi mar Mashujaa Day makawuono helap ma Ithokwe kaunti ma Kitui mar yango mosendo Raila Odinga kaka thuone pacho kae kata nyaka ethone. Ruto twak kamedo timo nend Raila kendo opuoye kaka jal mano kelo lokruok mathoth e thur kae. Lefa marwa Cynthia Onyango ntiere kod ler. Nyasi makende mar dhialo thuondi mag piny mabende ong'ere kaka Mashujaa matimore tarik 20 dwe mar 10 higa ka higa matinende obagi alap ma Ithokwe mayudore e kaunti ma Kitui. Tach Raila Odinga ne omedo liel kendo luor makende ne omiye. This is the man, the legend and the Pan-Africanist to whom we dedicate this Mashujaa Day. It is for this reason, fellow citizens, in his solemn memory, that I invite us all to now stand and observe a moment of silence in honor and celebration of his remarkable life and service to our great country, our continent, and to humanity. Jatend piny William Ruto paro Raila kaka jatelo makinde duto ne kedo mondo piny Kenya obed kod bidhruok kod ratiro ka oketo para manyime chike kendo luor mamiyo oganda jo Kenya hero pinygi. Raila Odinga aspired and labored for a Kenya that is free, that is fair, governed by the rule of law, and filled with limitless opportunity for all of us. Baba envisioned and fought for a nation where, in the immortal words of our national anthem, justice is everyone's shield and defender. Kuoma, jatend piny omiyo Raila Odinga luor makende. As we emerge from a week of profound sorrow and reflection, and as the nation continues to observe the 7 days of mourning on the passing of our former Prime Minister, it is both fitting and worthy that we anchor this year's Mashujaa celebration in the extraordinary and consequential life of our departed legend, the Right Honorable Raila Odinga. Jatend piny bende oparo moko kuom okenge mane Raila Odinga kawo mane nyiso herane ne piny Kenya mane ogeno mohewo ngimane owuon ka ochiwo ranyisi mar mosruok mane obedogo gi jotelo mane opiemgo. Time and again, he reminded us that no disagreement is greater than our unity. No ambition more important than our peace, and no personal interest higher than the welfare of our nation. He famously declared that he would shake the hands of his rivals, whether he won or lost. Oparo gi chuny lit kaka Raila Odinga nochung kode bang' ng'anyo mar rowere mag Gen Z manoweyo ka piny Kenya oyiengni kinde mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. I reached out across the political divide. Baba was the first to come to the table to help steady the ship of state, leading to the formation of the broad-based government that has since stabilized our economy and our nation. That is what heroes do. When the stakes are high, they rise above partisanship and put the country first. Raila Odinga katetho mare kinde makuyo pod opong'o chuny oganda. Jatend piny oyuago Raila kaka jatelo mangimane duto ne okalo e sandruok. Karanyisi en twech mane otwe maonge ketho. He endured prison, persecution, and political defeat, yet never surrendered to bitterness or gave in to hopelessness. He said, and I quote, "I have been to the mountaintop. I have seen the glory land. I may not get there with you, but together we will get there." Kuoma, Mashujaa Day mahiga ni mathor wach mare ne en mar jiwo sekta mar sitima. Ote mag dhialo ling'any mar Raila Odinga ne omako lwasi kendo kete ma opogore kod mago ma osebagi e kinde ma okalo. Cynthia Onyango, Ramogi TV.
Jatend